nyalo yudo wanyiswa nyingi kaminene Ramogi TV gipachi mbaka mwadhi go sane ni tend kambi mar East African Portland gikone to lose wi muko udi manogere lopgi masani dhi nyime. Tend kambi no wacho ni muko kama kamano timre e yor chik. Kambi no onyono kar tiendgi ni gin ne gichiwo chik ne joma ne ogede lopgi chakre higa mar 2019. Magi timore kinde ma muko udigo koro chope odiochieng' mar 5 ka joma ne ogedo dhi nyime gi choko mwandu gi modong' bang' kose muko utgigo. Kaka Simfros Okina lero no ogai mar Azimio Raila Odinga mane ochope aluora mar Mavoko kod jowadgi mamoko Petrono riembi gi obila motam gi donjo kanyo. Kuom thuolo mar ndara 5 mae kaka weche chalo e aluora mar Mavoko, kaunti ma Machakos. Jomano dakka koro dichte moreso mwandu modong' nyaka ne chaka muko ute kairi. Ng'eto mar doho mano yalo ni lobni mar kambi mar simiti mar East African Portland nenore ni noweyo oko oganda mano nyolo mogedo kuondegi. Charles Omoyo mano nyolo ka mogero magawani koro kwano lal mar omenda matara gigana. Hoteli yangu ilikuwa na vitu mingi sana. Na vitu za mashuma zilikuwa mingi sana. Sasa kuna zile nilitoa kidogo, hii ingine imebaki, ndio saa hii kuna watu kama 20 ndio wanajaribu kutoa zile uko ndani. Kagima chalni ogideo litko dukuyo manyuola gi koro kalie tend kambi mar East African Portland Cement magin ewege eka 4298 odok ne muko ni kagiwacho ne gigolo chik ne joma ne ni kanyo ni gibiro muko utego. East African Portland Cement made direct appeals to illegal invaders to vacate the land and provided a grace period for them to retrieve their belongings. These messages were conveyed through multiple channels, including public notices, media, and engagement with the local administration. Kalure kod kambi ni notice no gole higa mar 2019 kod dwe mar 2 higani kabura ne dhi nyime doho. This landmark decision marks the culmination of a 9-year legal battle initiated in 2014 when Oimore Lukenya Society frontally claimed ownership of the land. Motelo ne ma ogai mar Azimio Raila Odinga mane ni kod jotelo mamoko ne otemo limo aluora ni kama ne ogeng'negi kod obila. Odinga kod muko makamano ko wacho ni weg udi ne ok ochiwne gi thuolo moromo. What has gone on here in Mavoko these past few days is not just inhumane, it is also ungodly. What is going on here is forced eviction, the exact crime Ruto promised to bring to an end in July last year. It's a gross violation of human rights, the right to adequate housing at a time the administration purports to be working to ensure that everyone has shelter. What's going on here indicates a systematic disregard of recognized human rights standards. Komachielo od bura mar kaunti ma Machakos opodho bura mar dwaro ni joma utegi omuki ochul kuom lal magiyudo. Simfros Okina, Ramogi TV. Kaluwore kod mibadhi